wang dead koro in samoro ibe samoro kata kiriembo ng'eng there's somebody somewhere mangia mangiyo gi actions kaka gine koro in ibro bedo sachete dende dara kata to timini nadi to in koro kidwa tima kata yanyu mako magibaga samoro ndala oginyal nikech koro ng'eng samoro nyalo timo kamano aneno ka koro sani kata jopiny wegi commuters wegi gosewe kuoko no social media kaka to derepwa na riembo gari i pavement pedestrian walk to japiny ochungo wacho ni hala ukabiwo kae koro nyola kara koro gino no dhi viral bonyiso ni kara jopiny bende osekawo gini okang nikech kaka jopiny nitiyogo geche wagi ne bene rach kech samoro gari okochopo kumonego bende otere okel gini ni chik eno chopo chama kanyo nyise ni gari ochopo kae wagik kae loruru to samoro kuchopo to kel ng'ali kiaga koro mage ng'ali kiaga ni en chik ni dereva kata conductor nyaka gichop abiria kuma dhiye mane contract kinde gi jok moting'o koro tie gik mang'eny ma wan nyaka wabedi okang' ma mbele mondo wanyis jopiny mondo wanyis jo derepewa conductors wa ni chike gi osebiro nyaka wa embrace chikegi nyaka waluore gi chikegi nyaka waneni wan wabedo mbele mondo wanyis serikal na dier gini ncho wadware kinen gima ncho bedo long overdue wadwa ni wati kode nitie gik mang'eny masani hinyo sector NTSA for example winjo ka josiayo ywak ni geche koro invade routes geche mopogre opogre chien kacha na paro to apane ni chik mar NTSA ni kapod NTSA okochiwo barua mar sako moro bedo registered nyaka gidhi gi tim nonro ging'e na dieru sako mwasemiyo barua matiyo ma operate i apayani gitiyo kaka jopiny dwaro gimit expectation mar jopiny ko gimit expectation population mar jogi dongo machal nadi mondo kore kaka gi license another operator kata giluongo operators gin operator ni koro in gimitim waneno ka route no nitie gi jowuoth chandre koro either umed fleet umed geche moko or wa license another koro bedo discussion koro mo NTSA buka license geche sakos pile to sani license timre kaka amor kaka okasomo wach mane kero podho chiengcha lakini awinjo ka Boniface wacho ni kata regulation bro timore na bro lokre nikech koro ka wadhi wang'iyo sako nitie sakos mang'eny ma operate companies mang'eny ma operate ma just briefcase to majority of these companies nyeno gidhi mana break away ng'ane ne nitie kambini samoro ne chairman gidhi gitimo election gitimo yiero bung'ani otichwoko en ochako kawo joge odhi oloso kambi mare machielo odhi ochako operate koro tima breakages kanyo kendo ka dhi operate kendo competition obiro mana kele the same kuma jogi ncha tie ema bende otima jo county government bende tima mie kuma otiyo kan koro competition gi biro bedo competition mo healthy emo miyo koro jo mang'eny complain ni geche osebedo mang'eny ndara jogi ok tim investigation mondo ging'e ni kata kwa wadwa license routes makama be omiyo ber kwa license route kose jogi route sako mantie nyalo operate to optimum watch permit ncho golo ncho waripo komendo wacho ni koro permits ki county governments go bed pay kagacha kantie gari mawuok kae nyaka Kisumu for example kalo counties adi diere kae counties gidwaro pesa di gibi gi unified source of revenue collection mondo koro kichulo gine na chel say Nairobi kisechulo ti okava nyaka counties gote koro Nairobi jogi babro ng'e kaka gi distribute de kaka national government timo distribution mag pesa to the counties koro mano beno don bedo devolve transport mondo jogi kidhi isa county makama nyakigol permit ma county kidhi county makama nyakigol permit ma county mano koro bende no ayuago mondo oket kara chiel mondo dhano ng'e ni kata kowuotho to dhi otimango odhi oloko hala ka wang yo maber osiep no wacho kae wacho obstruction
to jo wabedo kanyaka wasebedo ko bedo gi buche mang'eny gi jotend obila kwanyiso gi gine kuonde mopogore opogore